penjo maduong' mar rango kawuono pod. Erokamano Cleophas. Chutho jomo nego nyiswa kaka counties tiyono gin kaka osiepna Oguda. To kawuono Oguda otemo matek mondo nyiswa kaka Homa Bay County ok ti. Kaka Migori County tiyo. Kare makwano news ma Migori idasa dasa imanya kuma entie. Mar adier Cleophas. There an a position mar Oguda. Tiluonga kawuono abiro. Tabiro ni gotas ma andiko ni achievements mag governor na kuom higni ariyo mosebedo office. Flagship projects gi gik motimo go. Weri kinot ni counter. Gima opportunity ma Oguda miss en nyiso ania kuom boreholes ma giwacho ni gikunyo 200 ni gi cap gi koso gin equipped. Aseti department mar P kendo ang'eyo kaka department mar P tiyo. Chik mar Warma katindi luonge ni Wara Water Resource Authority okoyie ni kunyo borehole okang' mar mita 500 kikalo borehole ka borehole. Minimum en kilomita 2. Tiende ni kitimo mano tibro ketho gimwaluongo ni ground water aquifers kata the water tables. Boreholes kaka gibet kata kisima kaka gibet en ni gimodhore pi. Kikunyo mang'eny kamoro achiel to gibro tiekore pi. Ok pi ok bedo kanyo sustainable. Koro gima nyaka water department be advised ni mano is a wrong strategy. Number 2 Cleophas en ni wach mar molecular test e weche mag kute mag ayaki. It's a good thing ni Migori nigo. To ken Migori kende kaka Oguda wache. Kisumu gani nche deputy governor county Kisumu County Referral Hospital or launch project machal kamano. Mopogore gi kanyo en ni chon nitime Eldoret kako wacho gi Kemri. But koro wan gi thuolo ni Migori nigo, Kisumu bende nigo. Mago gin dongruok e sector mar health. Gimara adek ma adwa na wachi to ma nyalo konyo owado Oguda gi counties. En ni japiny omiyi tich mondo iti. Nyaki nyis japiny odiochieng' kaka itiyo. Ka governor odhi kawuono o commission project to wacho ni governor Ochila Yako odhi e gwenge mag Oyani o commission project mar loso ndara mawuok Oyani kodhi kama ibro tieke ndalo makama. Ka project no rumo to wadwaro ni governor obiro ka o launch the project. Wawinjore. Ka governor kawuono okuny pige 200 kaka wachcha. Wacho ni kuom 200 gi nitiere high capacity projects machala beach mabro serve community kaka ji 10,000 kata wacho ni 10,000 households. Kuro projects madongo kamano. Wadwa ni governor gi makas. Gima timore piny Kaluo Cleophas en ni projects nyalo bedo mabeyo madongo to samoro kine chieng' ma jatelo biro yawo project mondo kony community. Tiende ni ok otime maber kata ok otieke yo maber makelo wich kuot. Koro jatelo wuon ok onyal dhi kacha mondo chop mondo oyaw project. Seche ma governor obiro e community project en gi nafas mondo interact bende gi community. Omiye feedback, omiye wach ni jatelo ma to wapuoyo puoch gi park. To koro osekunye oseket ne kiosk achiel. Wadwa no chope kendo kilomita moro 2 kata kilomita 3. Mago gik ma ok timre monego bed ni timore. Gimoro monego wuoye Cleophas e piny Kaluo en kaka jowa ma jopiny kata ma experts mantiere diaspora mantiere kuonde mamoko kaka Nairobi konyore gi sirikand county keto mwandu kata yawo pinjewa mag Kaluo mondo mi waket mwandu. Iseneno otende mogere, iseneno ute mogere. Jo osedok invest dala ne wach mar county, wach mar devolution. Client gi maduong' namba 1 matiyo gi otende gi en county government. Koko watudore gi county government machiegni, development nyalo wewa e seche moko nego beni owewa. Koro wawuo gi jowa bende mantiere pinje maoko mantiere kuonde ka kuonde okel projects machalo kama. Gima timore Kisumu kawuono kaka mar conference mar AFSNet ni en kelo joket mwandu. En yawo piny mondo Kisumu onenere. Inyise TV sani, ok nyise mane TV mag Kenya kende. Ibro yudo kokawo international news, okawo African news. Tiende ni ng'ato ma e piny moro mabor ng'eyo ni nitiere kamoro miluongo ni Kisumu. Kisumu ni en a lakeside city. En ang'o monyalo timo the shores of Lake Victoria mondo mi wager piny. Koro pok aneno nyaka nche county chakre. Apani Homa Bay osetimo investments conference. Migori pok otimo investments conference. Siaya pok otimo investments conference.
to kwadwara overall investments conference. Wadwaro investment conference mabiro be per sector. Ni sector mar P gi sanitation wakelo joket mwandu maromo kama mondo konywa tich. Mine targeted. A sector mar weche mag pur wakelo ji machalo kama mondo konywa e county mar Migori kata county mar Homa Bay, county mar Siaya, county mar Kisumu, mondo wabed ni ok mana pesa mar budget mar county ni kende mwang'eyo, but pesa bende manyalo wuok kuom joket mwandu private sector gi jomoko giwegi moako. Erokamano ahinya Philipande Oguda kachal koda ka Seth. Utwako makare wakawiyo masara ne kaduogo ka nitie ote ma joneno oronwa ka. Gi joneno maneno konde mopogore opogore aduogo mondo mi asomgi kachal koda ka jogo mantiere county ma Mombasa.